Oromogi komero dhi nyime ni jatend piny William Ruto koro singo ni piny Kenya, Uganda kod Tanzania biro bago tuke mag CHAN dwe manyien kolero ni obiro neno ni Jaorak mane omi tich mar tieko kongo alap ma Buhungu otieke wang' sa. Ruto lero magi e alap ma Mumias Complex e tuke mag final mar laro simbo mar adhula ma osir kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza. E tukego tim mar veterans anoloyo Lirembe Arsenals kokalo e tielo mar penal, ka e tuke mag nyiri tim mar Busoso Queens ema ne owuok e joloch. Vile umejionea, Western region is the home of football. Na sisi kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu umetenga muda wako, umekuwa na sisi hapa na vijana, sisi tunakuza talanta ya vijana wetu hapa. Shabiki.com imekuwa mdhamini mkubwa aswa kutusaidia kuhakikisha kwamba zile mipango ambazo tulikuwa tumeweka kama serikali ya gatuzi katika hili dimba zinawezeshwa. Naenda pale kukabiliana na contractor kwa sababu nasikia ni contractor mjeuri. Mimi naenda kukabiliana na yeye kwa sababu hatutaki uzembe. Tumempatia pesa, tumemwandikisha kandarasi, ile kazi anafanya kama ni kazi ya harusi. Ile kazi ni kazi ya wananchi na tunataka ifanyike kwa muda unaofaa, kwa sababu ile kiwanja tunahitaji katika michezo ambayo inakuja hapa mbele. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV giko mar weche manyien na mag ang'ich wero odhiambo ma kawuono odiechieng' mokwongo e higani. Potgi pak ne jafwambo ma Millicent Adhiambo kuom ripot manimba kaachiel kod Hilda Obuya kuom wach mar gima oa e polo ma koro sani to jo Kenya dwa ni oyal kata obedo ni ngero koni